Moko kuom rowere mawuok Mombasa wuok oko mar kwedo tim ma ikoni jotem gi jorit mag gavana ma Mombasa mar chwado gi magina. Moko kuom jowetegi e romo mancha gi bago kata nobagi Changamwe Mombasa. Giramo ni gibiro dhi nyime kod chwalo pachgi e wi weche mag telo. Ako machielo bende gijiwo rowere wetegi mondo kik luor golo pachgi e wi weche mag telo. Kata obedo ni ibwogo ngimagi kaka imiyo ler kod jafwambo marwa ma Mombasa Joja oko. Linda mwananchi, linda Kenya. Linda Kenya, linda mwananchi. Rawere e gweng' ma Mikindani e od bura ma Jomvu Mombasa ne jowuok oko mar kwedo tim mane ojuko rowere wetegi kuma adek kuomgi ne ochwade gi magina e romo mane obagi gi gavana ma Mombasa. Gikoni en midhiero ni rowerego ne ochwade gi magina gi jogo mikoni jorit mag gavana bang' golo pachgi e wi telo ma Mombasa. Kakoro penje accountability to koro golo research logo nyithindo. Bende kichak yoro kanyo ni nyathi manyoto ne en mana jaluo, manyogo tiendo ne en mana jaluo. Gavana nyotimo gimok ber kendo wakwero gavana ni bwana mi vijana space mar kwiri gik maricho mitimo kata ko wach ni one term onego bed ni accept ni en one term. Alizi mekene go beni gibedo trend. Ok ni tij go raia gi research ni mane training. Noko goni ni one term to digo gi research, one term nigo gi research apana. Tiji and protect raia wa Mombasa and ritogi. That as a leader, it is the right of the people to put into accountability when they ask things related to how you rule and how you run the country. You don't use excessive force on them. We strongly ask for justice and we ask our governor to be responsible. Giramo ni ok gini dog chien gang mar chwalo pachgi wi kaka itayo telo ma Mombasa ka bende gikoni timbe makamago ok bibwogi kata matin. Wadwa puonjo yudowa ni gavana semose tiyo marach ok wabi sapoti kendo onge rally mari wibiro wuondo ji gi pesa ni wabiro bire. Sani koro vijana adwa nyiso ni bwana wa avoid attend rallies mag jok mamiyo ji 200. 500 shillings ok en university. Mago ende corruption magisaka peswa magitiyogo marach e magikelo luto kidhi kacha kinyiso giri to go research. We want to put every elected leader on notice that we will not as youths of this country listen and stay calm as the country is going astray. We will speak, we will talk, and on that table of negotiation we must be part and parcel of it no matter what. So tunataka kuhakikishia Wakenya wote na Jomvu sub-county na Mombasa mzima tuko tayari kukomboa nchi katika minyororo ya wakora. Magina giwacho ka bende gikwedo monj mane otimore e kaunti ma Homa Bay kuma ne gijiwo tendo nagi to chutho manie sirkal mondo mi oked motegno mar neno ni onagi neno ber mar bedo e sirkal. Wadwaro ni jok manyiso ni gin e sirkal the likes of John Mbadi ginyise ker ka ker pok owuok ni oger no factory magina rech mondo wabede gi industry. Wan gi gik machalo kania Nenge sani koro ket gi under private. To king'iyo kuonde moko ka Rift Valley ma pidho chai, gin loans magi ne sirkal ochulo negi. Wati nyiso ni koro nyang'i tere private. Seche ma wan gi kembe eka nyithindo biro yudo tich. Seche ma wan gi kembe eka nyithindo biro bedo maber kata minwa biro timore dan. Sani wantie gi international airport man Kisumu. Ang'o ma export? To kidhi airstrip ma Eldoret tiyudo ka cargos donjo kacha. Wadwaro kikomo mondo mi oduog kacha. Magi gik monego bed ni discuss. Ok wada discussion mar to tam. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.